duol kokalo namba mar 070-969-7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nyakoram gajwang dakika en 26 tok sadek marokinyi kamoro moro mintiere arwakini machiegni ma en twak e chendo mar mbaka oromo mata ye chendo ni nyinga en Sharon Ongao okiny makawuone kind thuolo mano mar saa 1:30 modong mar mondo mi kapok oromo saa 5 mar onyango adanogo mbaka kaluore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge magwa makaluo chakre chieng' tarik 6 mano chieng' tich abich mar juma ni jatend piny Kenya William Ruto ochano timo wuodhe mage mago mag ndalo 4 kama bende obro bedo koyango chenro mopogore e gwenge magwa 4 mago mag kaluo kok manya korom gajwang angeni nyawadwa James e kaunti ma Kisumu osebedo katimonwa sigana kotendre kod ma we wawinja nena ikruok mabende oseketi makoni kod kocha motelo ne limbe mano mar jatend piny wawinja na sigana mabende James notimo. Jotend siasa e riwruog Kenya Kwanza dhi nyime gitimo romo e counties makaluo motelo ne limbe jatend piny Kenya William Ruto. Limbe ma jokanyo e Kenya Kwanza siro ni dhi bedo mar chwalo chenro manyien mag dongruok kod chiero mago musethirno kuom kinde. And we will be visiting Siaya, Kisumu, Homa Bay and Migori County to either inspect, launch or commission a number of development projects. Jatend piny Kenya bende dhi limo kaunti ma Kisumu e telo mokwongo higa achiel tok chamo muma kaka jatend piny. Kama iyango ni odhi timo limbe kabonyo kanyagwal e chenro dongruok mar kambi rech mayudore e sub-county Manyando. Obiro chopo Koru kama chenro mar gero apaya dhi e nyime e kind kuonde mamoko. In Kisumu more specifically, he will visit a project in Nyando constituency, the fisheries project at Kabonyo Kanyagwal. He will visit the road in Koru that is being tarmacked. He'll visit the Lake Basin Mall. He will also visit the port. There is a new ship that has been built from scratch that will be commissioned. In Siaya, he will visit Asembo in Rarieda constituency. There is a technical and vocational training center. He will also do the same in Game constituency. There is a road in Bondo, the Bondo-Leunda road. He will also launch its construction. In Homa Bay, he will visit the Mfangano Ring Road that is under construction by Kura. He will also visit the Mbita Sindo Magunga Road being done by Kera. Jotelo golero ni limbe mar jatend piny en mano mar dongruok kendo ok mar siasa. Omiyo girwako jotelo duto kod jopiny mondo omiyo chopi mar siro lwedo limbeno. Wasewuoyo bende gi jomotelo county governments. Koro nikech president biro Nyanza ok wadwa weyo ng'ata ngoa oko. Nikech obiro e development wa. Yeah? Inspect projects mag development. Koro wadwa ni mondo wa engage ji duto te maonge ni stakeholder segment mapacho ni wan ok onyiswa, wan ok wabedo involved. Wadwa ni warwak president kaka jo Nyanza duto te kendo wakwayo jo Nyanza gi jotelo makoni mondo wami rais rwak makende ma is befitting of a sitting head of state. Limbe mar jatend piny Kenya e alwora ma Nyanza okayo ka igeno ni odhi chako wuoth makamano kochakre tarik 6 dweni kendo chiwo duoko e wi thoth midhiero mochomo sectors mopogore e alworani koriwo koda midhiero ma okwako sekta mar sukari, apaya magedogi othirno kaka apaya ma Bondo-Leunda e kaunti ma Siaya e kind mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Nyakorom gajwang mano kaka chendo nitiere chakre chien tarik 6 mano chien tich abich mano mar jumane kama bende jatend piny Kenya koro biro bedo katimo limbe mopogore e gwenge mag Nyanza kaunti ma Homa Bay ka bende obiro bedo kolimo ma en okang' mare mar abich kata kamano chakre ne yiere e kaunti ma Kisumu dhi bedo e okang' mokwongo kiny makawuono wadhi bedo kwarango chenro mopogore ma bende obiro bedo koyango antiere ka gi wuod luo atni wuot luo ariyo kanyakla kod nyar luo achiel mabendo biro bedo kwanono godo limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza mokwongo en ja siasa kendo coordinator
mano mar UDA County ma Siaya. Mano Charles Owina. Rwaki ni machiegni. Erokamano. Kopogore gi Charles Owina nyakorom Gajwanga antiere ka gi Dina Gai mabende enje siasa kendo janon siasa. Dina rwaki ni machiegni. Erokamano. Kopogore gi Dina nyakorom Gajwang bedo kinyi makawuono bende ayudo thuolo makende mar bedo kod Mesha Kudede mano janon siasa. Mesha kin bende rwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Dina chak mana kodi. Jatend piny Kenya limo gwenge mag Nyanza to biro bedo koyango chenro mopogore e counties mago makalwa. Inya pachi kaluore kod limbe mare ka bende ma ok en okang' mokwongo ma bende kata limo gwenge moko mag Nyanza. Mokwongo adwa ni mondo ago erokamano kuom gwala kendo mondo wabi waporo wach. Adwa wacho ni en gima ber ahinya kendo mamiyo jopiny, jiwo jopiny ni wan gi jatelo ker maparo dala mar Nyanza. Ing'eyo maber ni ndalo mosekalo telo mosebedo okosebedo ka tiyo kata dwaro tiyo maber ne jo Nyanza. To waneno ka ker masani to oketo chenro kendo waseneno ko odhi Nyanza di mang'eny. Kaki wacho mar di beach modhi Nyanza ma ok gima tin nikech ok odhi Nyanza nikech ok odich ni en mana gi time mar en gi seche moketho ni owuotho. Odhi Nyanza nikech ong'eyo gimotimo kendo odhi Nyanza nikech ong'eyo kaka wasebedo e Nyanza. Omiyo an amor ahinya ni okawo time mare ni odhi chako projects moko odhi ng'iyo kaka dhi to moko bende odhi commission. Erokamano ahinya jotelo mabende nalose kinde mabende nitimo hikruok mabende pod dhi nyime. Giwacho ni limbe en mar dongruok, ok en mar siasa. Charles Owino kaka coordinator mano mar UDA gwenge mag Siaya. Inyalo mana nyiso wa yang no anito ang'o mwagen e gwenge mag Siaya. Erokamano ahinya. Ng'ama ja siasa kaka president. Pogruok mar dongruok gi siasa thin. Niwach siasa ok en go koko. Ngech siasa en ni imiyi telo, ibedo gi power. To kisetiyo bedo gi power titiyo gi power no e loso mwandu mar piny. So samise loso mwandu mar piny tichaki tiyo gi mano to retain power. Omiyo en development but president bende kaka ng'ama ker obedo nyaka pod obedi gi political interest mach pod obro dwaro mondo yiere e higa mar 2027 obro dwaro mondo yiere. King'iyo siasa manotimre e higa mar 2013 nyaka 2017 gima notimore ni nyalo neno ka ker ne dhi ahinya Bungoma most of the time no dhi Bungoma but eventually king'iyo yiero manokalo Bungoma no play role maduong' kabisa. To gima nokwago ne ker kura tineno ka pod obiro limowa. Ker ok nyien kodwa, ker osebedo osiepwa kaka oganda for a very long time. King'iyo kata ogendni mamoko Kenya ka nitie kata oganda kaka mag jogot mamalo kaegi ma pile wawacho ni jogot wasekonyo mang'eny. King'iyo historia marwa kane wayudo uhuru Jaramogi nodagi ni ok obed ker mar Kenya nyaka gol Kenyatta momiyo Kenyatta telo. To bang' mano ing'eyo gik mosetimre e kindwa gi jogot kanyo chochopo higa 2002 kendo wuod Jaramogi bende ochako oduoko wadgi e telo makoro sani jogot go oserulwa higni 35 e Kenya ka. To ganda mar lang'o ni kende e joma higa 2007 nene ker masani ni mobilize gi magi go kura ne jakom karombgi mawayombo gik manotimore to notimore but ne watimo maber kabisa. Omiyo ker masani osebedo osiepwa kuom ndalo mang'eny. Ting'e ni siasa seche moko nitie gwenyruok nwach ji compete. To kang'iyo siasa masani aneno ka ker en ng'ama chunye ber. Nyocho nyalo wacho ni onyalo tiyo makata waonge. To kodwa timo mano nwach en osiepwa kendo ohero ogandawa. To kaka ker bende
sami chulo osuru ji chulo osuru ji te ng'eny ji ok ong'eyo ni kata kong'eyo kibrit to chulo osuru ji paro ni chulo osuru en mana pesa migolo e osachi kichulo osuru kata king'eyo mana sukari e sukari kanyo nitie osuru madhi ne sirkal koro kero ng'e mano kendo ng'eyo ni kamoro amora Kenya ka dware development mar ariyo regions mawagi mondo Kenya obed gi mwandu mondo wabed gi mwandu moromo nyaka wa develop regions mawa Lake Victoria en region ma very important e Eastern Central Africa kendo en kar wuoth ma nyalo miyowa ohala maber mane momi neno ka odhi launch meli migero Kisumu MV Uhuru 2 en meli mating'o containers en meli mating'o nyaka wagons mag gine ang'eni chenro magi to bro bedo kwa twake kidin ka kidin gima wacho en ni ok onyal weyo one region ka region e Kenya ka nigi ber mare kata kidok e wach mar puro niang' en gima kelonwa pesa koro development mar region ka region ber ne sirkal nwach mane kaka sirkal nyalo tero uchumi mar piny malo Mombasa nigi berne North Eastern nigi berne Western nigi berne Central nigi berne Masai Mara ka nigi berne omiyo kaka jatelo konyal weyo part mora mora mar piny moko loso an mano omiyo nokodhi e Kenya mzima kata Nyanza kende odhi Kenya te nyocho wuok Western osedhi Kisii osedhi Coast owuotho everywhere mondo ne ni uchumi marwa manyocho kethre ni wanyalo lose e yo mane Magruto te wadadhi lose nyakoram gajwanga hinya kwa ng'iyo karam na chenro mopogore ang'eni nitiere moko kuom chenro mabende nosechaki gi sirikal mokalo mabende moko kuom go bro bedo koyango nitiere projects kata mbedo sibedo kadhi nyime duto te mabende bro bedo koyango en mana ne kinde duto te ka jatend piny Kenya timo limbe kamora mora weche mag siasa nyaka mienje kuom ranyisi kata kan winjo jotelo mabende na loso winjo kanyo walo Eliud winjo kanyo jagoro mungiro rebo migao mararita Raymond Mulu wacho ni warwak ker mano kaka jotendwa orwak jatend piny ang'eni Gladys Wanga governor county ma Homa Bay bende no selose kaka gibro bedo ka girwako jatend piny Kenya bro bedo kwa winjo duonde e kinde thuolo mabiro en mana ni Meshak in bende rwaki e twak makama jatend piny kabiro e gwenge magwa makaluo do kelo maber oganda rwake yo machalo nade kwachako gi kanyo erokamano Sharon amor gi mbaka ma winjo ko wino chako ni e higa 2007 ni ne wayombe kura kendo nagombo no wach mane higa 2007 no unfortunately higa 2007 no ne okonya wacho mano but mano ok mbaka makawuono en nani mor ni e dala nikech koro adieri mago chako wuok but kwaduogo e mbak ker kata limbe mar president e Luo Nyanza ok apani nitie ng'ama wirach manyalo wacho ni en ok odwar dongruok ji te dwaro dongruok to seche moko nitie madongruok go itudo ga chae moko ema miyo seche moko jowa bedo gi paro mopogore ka otud dongruok no ga chae moko kata gima kizungu luongo ni blackmail ni mondo mi dongruok ni yudi nyaki wer kwaya machal kama nyaki wuog kama intie ni sud kuma chielo nyaki tim magi ma koka dongruok ni obi magi gik ma seche moko miyo jowa makaluo bedo gi paro mopogore kendo wacho ni kar kaka mano to bedi ng'ato ka ng'ato obede dhodgi tok ni nitiere jok moko mochwere achwe Kenya ka ni gin ok gidwa dongruok onge ng'at mok dwa dongruok barabara koger ji tiyogo kendo jogweng'no ema tiyogo ok kata kerto gik machalo meligo kolosi tije manyalo yudore kanyo matindo ojendewa ema biro timo ok ojende mowuok kata e gwenge mamoko so kapani nitiere ng'at ma from the word go en ok ogomb dongruok to e limbe masani ok anyal yie gi paro moro ni kama ker dhiye ni ma en limbe mar dongruok siasa onge jogi jo siasa te to siasa na gima gitimo okinyi nyaka odhiambo sani chutho gima kile dongruok mabiro gima omiyo wacho ni pok wayudo dongruok quote and quote e Luo Nyanza nikech jomoko wacho ni wasebedo kwago siasa marach koro nyiso ni dongruok otudore gi siasa onge kama dongruok dhiye ma siasa onge kuma siasa betie ma dongruok bende onge so wacho ni ok en siasa
mano to en aina maro chuny jopiny lakini en chuny siasa nikech jomineno kanyo te gin josiasa be it appointees mag ker pod gin josiasa by extension nikech agenda monego gi move forward en kaka ker bedo popular e Luo Nyanza kendo kaka ker nyalo yudo kura mang'eny moyingo mano yudo to bende wang'e ni kweth mar UDA bende osebedo kadhi nyime gi kisera mano mar ywayo jokanyo maggi. Yes, so at the end of the day wan e siasa en mana ni siasa em wang'e ni siasa bila mane mwadwa goyo obed siasa ma ji nyalo pogore e paro to kik obed siasa ma ji gore obed abeda siasa ma ji pogore e paro wawacho ni wino kat wapogore e paro an aparo kama in iparo kamacha to kik obed siasa makelo agum mano kende gimwanyalo wacho wang'ni to koro abiro bedo kwang'iyo kapo nono ni jotendwa biro bedo ka yuore rombe mago mag jatend piny Kenya. Wang'e ni kinde mosekalo nitiere moko kuom rombe ma ben jatend piny Kenya osedhiye jotelo mamoko noko yuore wang'ni to biro bedo ka chalo nade. Onye na paro ma bende gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga nochiwo ahinya motelo ne limbe mar jatend piny Kenya mano William Ruto e gwenge mago mag Kaluo. The Constitution says that the county and the national government are distinct but interdependent. Distinct but interdependent. Which means that there are occasions when we must collaborate. But we don't collaborate as if one is inferior to the other. We don't collaborate because we have to think the same politically. We can differ politically, and indeed, the county government of Homa Bay is ODM, the national government is UDA, but we collaborate as equal partners in development of our people. And nobody should come and say, Wanga, for you to get anything from the national, you must join UDA. Never. Never. Because the people of Homa Bay are also taxpayers and entitled by right to national government resources. Nyakorom gajuang mano Gladys Wanga gavana e county ma Homa Bay kanoloso motelo ne limbe mar jatend piny Kenya ma bende biro bedo kochako timo e giko mar jumane. Dina iwinjo kaka mama Gladys Wanga oloso. Wacho ni nitiere samoro makoro chuno nyaka gi collaborate gi piny owacho gi mamoko ma bende olosa hinya kaluwore kod dwaro mag jopiny ma bende chulo suro. Anya na pachi mapiyo. An gima nyalo wacho ni nyaka wati gi sirikal. Emomiyo ineno ka gavana Wanga sani wacho ni orwako ker nikech onge kaka unyalo tiyo mokutiyo gi sirikal. Nikech sirikal pod dong gi pesa mang'eny, sirikal pod ema duong'. Omiyo kata une county to pod nitie gigo manyaka umakru karachiel gi sirikal mondo ukony jopiny. An amor ni orwako wach ker kendo aparo ni wang'ni jo Nyanza bro wuok mang'eny ma welcome ker kako nego welcome ker. Kaito nego wapuonjre siasa. Owacho ni siasa nyaka bed gi siasa ma iwacho madhi Nyanza ni nyaka bed gi kata en gi dongruok to siasa nyaka bedi. Mano owacho mana ni siasa mar dongruok to siasa to nyaka bedi. To kata kaka Mheshimiwa Owino wacho ker en ng'amo yier gi ji to pod odwa ni mondo bi oyiere. Omiyo nyaka tim gigo ma jopiny dwaro mondo bi oyiere. Emomiyo okawo patik mar timo maendeleo dongruok mondo ji oher gimotimo. Mano anoka ne richone. To adwa ni mondo awach ni siasa mar chest thumping nyaka koro rum nikech ndalo oselokore. Okwane ndalo machon mane nyaka kite bedi nyaka ji gore. Sani en paro, siasa mar paro. Ma ng'ato wuoyo wacho mare to imbe iwacho mari. Kaito ubedo gi consensus. Sani onge gimoro ni ji gore ni ji manyi. Sani gima oselokore. Wane technological world sani. Magigo mane timore chon okonego bedni timore. Omiyo mor ahinya ni gavana Wanga
wengene oyepo kendo sani oyie ni obro rwako ker. Napokodagi ekinde napokolando no dagi. Nitie ndalo manche kata wan ka nyipir nokobiro. Mago opportunities ma kiromo gi ker to nitie gik minyalo kuodho ne ker malok ngima mar jopiny. Nikichangine kinde mose kalo moko kuom josiasa karamna Charles kinyalo donje twak makama. Moko kuom josiasa wacho ni kinde mabende karamna jatend piny Kenya biro samoro ok gwelgi mar mondo mi gichope rombe maket kod mano. Kata kamano Mama Gladys to seyango ni jatend piny Kenya biro to kobiro en mar chopo dwaro ne oganda duto te mabende chulo suru. Donge Gladys wan kaka jo UDA nosiepoa. Kende en nyako motegno ong'eyo siasa. Ong'eyo ni side mane mar makate mare mantie bata. En ong'eyo siasa mathurwa kendo ong'eyo ni noyiere gi chama mar ODM. To as long as jatend ODM main Right Honorable Prime Minister machon Raila Amolo Odinga pod nigi influence e ground mare mogoye siasa, onge kako nyalo pukore modagi gima jatende onyise. Mane momiyo kokwere ni kikodhi kanyipir e homecoming to kobi. To kokone ni kore nyalo dhi to dhi. Nwacho ng'eyo siasa mare mogoyo. But ang'eyo Gladys en ng'ama tiyo gi sirkal very closely. Kenda ng'eyo no wuoyo kata gi ker. To mane gima wadwaro. Wadwaro siasa ma riek, maber. Nwach wadwaro ni mondo wabed joma nyalo tiyo kamora achiel gi sirkal. En adieri ni jite chulo sur. Lakini siasa ma piny mangima kata dhi mana Amerika sama Republicans oyombo tineno ka gik mang'eny development mang'eny dhine mana Republicans. To sama Democrats oyombo to bende gik mang'eny kata mana sirkal inongo kanyo chakane Biden oyombo to jog ng'ane te ogolo i executive okelo joge. So nyaka wa face reality. Kata king'iyo sani ni wan gi ministers adi, wan gachiel. Wan gi PSS adi, wan gariyo. Kalure gi kaka ne wagoyo kura ne sirkandni. Other communities manogo kura mang'eny ni kod mo. To ing'eyo sama minister oyudo sara kata oyudo opportunity dhi mana dalagi. Ok nyal dhi dalau. So gimwa wacho en ni ok wadagi paro nyaka ji pogre siasa. Ok wanyal bedo gi siasa ma onge opposition. Opposition en very important. Nwacho create checks and balances. Mane momiyo wan gi multi-party democracy. But nyaka wapenjre niya, wanyalo timo ang'o mondo wabed gi sirkal chieng' moro e higni mabiro. Kata ka chieng' moro wan wasekalo, nyikwawa kata nyithindwa nyalo yudo sirkal nade. Na koni niya, jorabuon magot ka osebede sirkal giserul higni 35. Kenyatta no rule 15, Kibaki nyocho rule 10, Uhuru rule 10, mano 35. Moi rule 24, Wei masani ni bende buro rule 10, buro bedo 34. Dong mano bong'iyo to kiga mar 2027. Well, mano opinion na. Unreserved my opinion. Kochopo 27, we will discuss. Mano. Mane momi ineno ka an kaka coordinator ma UDA atemo kabisa monda ser jo dalawa mondo bi e party ni. Nwach adwaro ni kwa donje party ni, nwach party ni to pende ma pod dhi yombo. To jowa bro bedo gi more opportunities. Adier makende en ni bedo opposition a third world country for them very painful. Waseti e sirkal for very many years. And in wangoni kok une sirkal to kunyali yudo opportunities marom gi jok mane sirkal yudo. Bende mane minyanongo ka wabende jowa ne osebet kadwaro ni mondo ng'atwa bendo beda ng'owa president. Jo ka en equal opportunities to karo kwagaga kura ne ng'ata ka en adieri en equal opportunities mibro yudo ni wachulo usuru en equal opportunities. Odak waseyudo those equal opportunities since 1963. It's because okwase bedi ang'owa e government to ken herowa. Koro wacho ni ya wanyalo tiyo ma smart mondo wabed
e sirkal. Mwach kaka koro makata mna atemo kata mna winjo gimi wacho Charles maka poni okogo kata mna kore yo makara kana ne gwenge magwa makaluto koro pok magleme sirkal kata bindok giyude kaluore koda okacho no okinyal yudo iwinjo kaka iwinjo Gachagua wacho oken miriambo ji nyalo wacho yes it's shares ing'eyo sani ka in gi odi in gi chuor Nyameru gin gi chuor Nyimegeni to in gi chuori ka chuori yuto ne tin ok expect de chuor Nyameru bro miyi that is the truth to un ng'ato achiel un Nyimege ng'ato ka ng'ato tugo mane dhoodgi iwinja so an gima wacho en niya ok awach ni kik wabedi opposition wabeti opposition kaka jo dhoot to wa plan ni to wanyalo wuok e opposition ni nade machie moro wabende walosango sirkal to kok kamano to wanyalo tiyo gi sirkal e yo mane sani ker ne wasetiyogo nicha ne nitie wach moro kaniyo wadhi State House wadhi golo Ruto it was not possible so gimono wacho en man president kora abed fair wach den president for the next 5 years kapok wadhi the next mabobro yombo to for the next 5 years ni wadwaga korwan wadak makationge awinjo na paro mabende Meshak bro bedo kachiwo kanya nikech kama jatend piny Kenya ochamo muma mabende doyage kaka jatend piny nitiere moko kuom jotelo mabende nowacho ni ok gi recognize presidency mare dibeni koro chopo kinde makoro nyaka koro walwara badwa piny nikech koro jatend piny ene jatend piny ahinya kaluore kod seyo mabende nosewuok kata na kinde mokalo jotendwa moko mabende nokchop kata mana e limbe mabende nosebedo kotimo ng'eni moko kuomgi kaka kuom ranyisi mabende notimo mogik kaunti ma Homa Bay homecoming mano mar Daktari Raymond Omolo. Erokamano akia kuma ne wagole idea moro kata jo UDA no gole idea moro ni kaloso nyasi dalana to aluongo jowa mwatiyogo to jowa mwatiyogo happens to be public figures ni to nyaka jotelo me gweng' no tebi where did we get that mano nwagolo kanye anokane anything wrong with leaders Maluo Nyanza not attending homecoming Ray Omolo. That is a personal decision. Mangato wacho niya, Ray no gwela e homecoming ne. To kata kamano an gi dich kuma kama e weche na mamoko either mag dongruok kata whichever. Kata an gi thuolo adhi gino. Kisedhi to you happen to meet Owin. You happen to meet ng'amachielo mabende no welcome ano biro. Ere kaka gini lokore maendeleo ni koro nikech no kwadhi e homecoming Ray Omolo koro mano koro wakwabiudo maendeleo. How the hell did that even begin? No. We atiek gima wacho. Mana mapio kapok awinjo cha. Okoro gik makamago kikwatud gi siasa ni wira ma ji okodhi mano koro maendeleo onge gima ker bire muwinjore kaka kawuono kage wacho kendgi ni abiro Nyanza tabire weche maendeleo wadhi yao gini wadhi chako gini wadhi rango project makama ka in governor kaka Gladys Wanga ineno ka wiye okrat owacho maler ni warwako ker kendo project mo wadhi gin magi to project mane man wadhi e Ray Omolo e homecoming that was not a project koro gigo wabeduru gi laini mogor mwang'eni ma to Owino dhi limo osiepene to ma to biro ka e weche ma dongruok mag jopiny waketuru kamano to kik wabed wende blackmail kik wabed blackmail ni mondo mi wayud maendeleo awinjo ko Owino temo kete ni wawinja ne gima chal so Owino bende wacho manyalo timore Waldova to ok nyis ni gibeyo Yesu nogur does that mean to ji mang'eny nogo koko ni gure wan wadwaro Baraba does that mean ni Yesu ne rach Baraba ema pod rach nyaka sani so kata kopono setimore Owino Waldova orach akwayo kama mokwongo akwayo ni kik ibed bita kiwuoyo wago mbaka onge bitterness kendo wadwaro ni mondo wapuonj jothurwa maka mbaka migoyo no nyosogi to gimiwacho ne ema gibro timo kik wabed bita gi gik matimo adiere chenro mar mbaka romo Ray Omolo ok en a private person as at now Ray Omolo en permanent secretary madil gi arita kwe
and very important for us. Under him, one gi administrators, sub-county administrators, one gi county administrators, magin joma konyowa e weche mag security, mag alwora marwa. Omiyo, samwa celebrate biro mare, kik wakawe to be an ordinary thing. Kata mana nyamera kibinyuom, ok nyombna, inyombone babana. Tabira monda ung babana lwedo gima timore. Kata ne bed ni okwago kura ne UDA, to Kenya Kwanza o form government, to pick wuodwa, en nyadhi marwa. Mokwongo, Kenya Kwanza mwanyalo neno ni rach ni kata Ruto mwanyalo wacho ni koro en ng'ama dum marach magik thurwa. En ng'ama awacho kendo before ni wasetiyo kode. Kata party marwa mar ODM mathurwa ni gine mane gichake. Obende king'iyo maber wane mane wariembe kuro. Koro wawek bedo gi kiburi. Wawek bedo wagaga mbaka kaka jodho ot. Ing'e ni mokwongo sani wan kaka wan ji adek ka wa Nyanza wate kendo wan joluo. Whether wahero or not, wawuok kamoro achiel, wan jo kamoro achiel, everything watimo benefit or disadvantage wa. Kaka nyathini sometimes is disadvantaged, e kaka mara bende is disadvantaged. Omiyo wacho ni sani president en William Samoei Ruto. Obiro thurwa, obiro weche mag development. Ng'amo wacho ni kokidhi kuro to kibiro development onge. Mane momiyo kata no kwagone kura to pod obiro. Kendo pod obiro timo a few things. Some of the projects mobiro timo gin kata mana projects ma sirkal moro cha. Emano timre nadi? Emano kelo. Ting'eyo ka sirkal en sirkal marach, ginyalo decide to giket budget e project tu. Waseneno counties, kidhi counties wagi. Inwango kaka governors manose inwango ka governor manyien obiro, inwango ka projects mane governor manyien mane governor machon ochako owe governor manyien chako mare nwacho paro ni mano bro miyo ng'amo kalo cha impetus. To president owacho ni ooyo projects mag sirkal nyaka tim. Kibiro titieko projects ma joweti nenigo, tibe ichaki bring other projects. Omiyo ng'amo wacho ni nwasani ichulo pes jodongo, for example, siling moro 2,000 moro mimiyo jodongo che, Inua Jamii cha. Nyocho chul jodongo te, no chuli gi balances gi te manodong. Ne udong about 8 months ne poko chulgi, mo chulgi te. Ok no chul jolango kata kuche to we joluo, no chul ji te. Sani pesa mitere county government, wasebedo ga lot of problems e county government. Jose tho, nwach tenders ma county government. Mino nga ngato di, okaw kata loan, kata giode, ok thurwa kende. The whole country. To as to bange pesa, leo moko biro. To bank tok stop, ni pesa nino oko biro. Bank podo di mana mbele. Kuri nwango ka pesa, inwango ka county governments mang'eny, nenigi gope ji. And this time, government osetemo. Inwango every 15th of the month, government oro pesa yangoa e counties. So kata koponi nitie leo moro matin. As inwango ni kidhi kata mane counties gi sani tinwango kaka mawa. Inwango ka inigi pending bill to ki support ODM ukchuli. Mane na diere mana mose yanga diere. Yes, kata mana kidhi kata mane weche mag CDF gi. Ikoni ni inija UDA. Nyathini ok nya yudo basari. Kori ng'eyo kik wabed double speak. Two mistakes don't make what? A right. Orubenwa make sure ni gimwa wacho at national level no kwadwa discrimination. Kata mana wajumbe wa kata mana governors wa should practice the same. Kidhi kata mana thurwa sani. Okinya bedo chief officer, okinya bedo ni wuok e family mar Owino modhi e UDA. Tidwaro kata teach a county. Okinyal mi kendi okomata your qualification. So wawacho ni gik mineno maji wago ni timre national government. Gitimre kwanza e county governments moloyo any other place. But one jodhot achiel. Wa strategize uru, wabede uru jomoko mabeni gi siri margi aza. Joka ng'ato. Nitie weche moko mabrogo mbaka gi nyieni ka wang' wase wuok kama seche moko kwanyal wacho. Anyone as public servant, seche moko kisebedo public servant, you take an oath sami manyisi ni kik divulge gima ni winjo, kata gima ni timo nade, kata gima ni neno. But wanyalo go mbaka. Kendo anyalo nyise ni kata mana yiero mokalo ni. No kwalalo nwach ne onge numbers. Jo party ne no kolalo nwach ne onge numbers. But ne nitie so many challenges matindo tindo. To opponent takes advantage. Ka opponent onwango ka strike gine defense mari is weak.
to loya to seche moko kober kata moloi. Koro bitterness emwawe wagaga mbaka kik wasiemre lwedo abe matin mayudo kuchuthura kwa romo to achama ibe miyudo kocha kele gwe gigero giri agero gira wa develop thuru wabedo manade maber to wabed jombola wabed nwang'eyo ing'eyo ka wuoru otho moter Meru jaterno e babau koro ing'eyo kichako kelo wi to kata somo kibisomo. Erokamano ahinya. Dine minyalo medo kapok wakawo yom matin. Aneno ka saa 4 oseromo. Med matin nikech osewacho gik mana adwa wacho. Adwa wacho mana ni adiera man duk en ni nyaka wamany kaka wanyalo tiyo kaka oganda ma ok wagwarore, ma ok watuomore saka saa e gik ma kata king'iyo to imbe ineno adieri kamantie. Weche miwacho ni kata dhi kanyipirno nok en a priority, nok en gima important. But nitie gik mitimo nikech in a leader, it's honorable kitimo. To kendo kelo riwruok maber kitimo. Ang'eni wach makamano to Meshak nobalore kodwe yo mano en wacho ni mano nachal ka gimene romo mar osi. Apenji Sharon. Kopo ni mbunge, for example, one of the members of parliament mag ODM oluongo homecoming to oluongo Jakom Raila Odinga gi jotelo mamoko, iparo ni biro bedo ne jo UDA bende mayot muamruok amuomo kanyo ni okay an jatelo and all this wabedo jok mawacho gima nyalore. Kopo ni jotelo one way or another no miss a function, ok wanyal generalize ni negi miss nikech ok gidwar maendeleo. To kopo ni negi miss for other reasons ma political, bende it is a democratic right mar ng'ato ni an ema yiero kuma dhiye to gi kuma ok adhiye. Wayierego wadwa mawino ni ka en maendeleo to time ma ok otude gi blackmail. Onge ng'ama ok dwar maendeleo, onge. To gimoro nitie mawino insiste ka ni nyaka miel tune moro eka diyud gigi. Osetimore marach kendo timore county kaka isewacho. Governors watimo marach. And we must tell them nyaka wanyisgi ni ma timore marach. Mana kaka sami nyiso national government bende ok wiye to wan bende wayie ni governors utimo marach ok onego u blackmail ji te e county ni nyaka bed mana jo supporter mag ODM koka yud tich kata yud yuto monego giyudi. To national government bende ok onego tim the same. Nyaka giwach mar dot achiel ma yudo tije obed county obed kata mana national government. Exactly. Kaka an Migori wang'e ni jokuria mang'eny nogo kura kocha. Ok onego gibed sidelined a county at the county level ni koro nikech jokuria nogo kura kocha koro kik giyud gimore county government ma Migori. Nyaka giyudi nikech mana kaka wawacho at the national level gichulo tax, to tax ni e pesa ma county government timo nego ji service the same way to the national government. So sama Ochilo, for example, governor na Migori owuok dhi Kuria, ok ni koro chuno ni nyaka jokuria rwake gi sigalaga eka ang'o timne jokuria maendeleo. Kopo ni ok kamano to mano jokuria koro ok yud maendeleo. The same thing emwa wacho gi national government. William Ruto is now the president of Kenya. Kobiro Nyanza, it is good mondo rwake. It is good mondo rwake gi jopiny. It is good mondo rwake gi jotelo mantie. Ode ng'ato nyalo penjo ni ot moko rwakie samoro koko rwaki kata mana ot dichieme odno. Apenji esechegi donge moko kuomwa nigi nyithindo to samoro nyalo bet ga teenager kendo balo un gi pogruok e weche mang'eny. Koro iwe chulo school fees kotuo iwe tere osiptal nikech en ubalo. Erokamano ahinya. Ing'eni ma responsibility ni manyara ma wuoda to tija kaka parent en timo ma kotuo ta tere osiptal ka idwaro school fees tachulo irrespective of kawa winjore gigi kata ok wawinjore. Erokamano ahinya. Ne korom ga jong dakika na bich tok saa 4 mar okinyi. Aneno otegi meda oro gi lai magwa magote machuok ariyo adek auchiel 00. Mbui mar Facebook, YouTube naneno ka wan achiel kachiel. Med oro ote. Abro bedo kasomogi e kinde thuolo manok. We wako yueyo kwa duogo twang'ene na moko kuom chenro mabende jatend piny Kenya biro bedo kayango e counties magwa ang'wen mago makaluo. Ketemane Ramogi TV.
Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yur thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nusu milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani boy handsome within and without. Boy handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Asante kwa kunipigia simu. Nathamini simu yako. Nitaipokea simu yako. Iwapo sitaweza kuipokea simu yako, nitapiga nitakapopata nafasi. Dial *811*274# to get asante kwa kunipigia. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere inya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Nekoronga juang dakika nochiko tok sang'wen mar okinyi machiegni okang' mar ariyo. Wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono watwako tenre kod limbe mabende ochan. Mano mar jatend piny Kenya mabende biro bedo kotimo e gwenge mag kaluo. Limbe mag ndalo 4 mabende biro bedo kochako chieng' tarik 6. Mano chieng' tich abich, mano mar jumane. Ang'eni joneno mago osebedo ka oro ote. Biro bedo kaka omoko kuomgi. Bende parni okang' mar ariyo makama endi bende wajatudre gi jofwambo magwa e counties mopogore warango gi mar mondo ginyiswa ni jopiny to wachang'o ahinya kaluore kod limbe mabende jatend piny Kenya ochano e gwenge ma kaluo. Katika mano kapok wanyisi chenro mopogore mabende biro bedo koyango. Asema nina moko kuom ote mabende osedonjo. Ketna mana riyo kende asom nikech ang'eni ote to chalo lo. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni Sharon Joluo gin joma civilized kendo ong'eyo pogo satich kod seche mag street engagements. Satich nyaka koro rwako mana wendo nikech en yor tich. Dho wendo bende oka opportunity mar kungo dhoge. Kiko provoke dhano kod attacking their kingpin. Mano ote kanyo mar engineer. Kopogore gi mano janno maro machielo iwacho ni Ramogi ana yie gi weche mago mag Mesha Kudede nikech ng'ama timo arus mano mana ruse ma en emochune makata ka ok odhiye
to kochuno. Iwacho ni inowigo ojowi kiwuok e gwenge mago mag Karungu. Katika manya kwa Ramgajwang kapogwa tudre gi jofwambo magwa dong walosa na kotende kod projects mago mopogore opogore mabende jatend piny Kenya biro bedo kayango e gwenge mago makaluo. Nanno kanyo ka jagoro mongirore e bwo migawo mano mar arita Daktari Raymond Omulo. Nwacho jatend piny Kenya biro chako gi kaunti ma Kisumo, bang' mano dhi e kaunti ma Siaya, bang'e ochomo Homa Bay to biro bedo kotieko limbe mare e kaunti ma Migori. Wachaka negi chenro mopogore opogore mabende biro bedo koyango e kaunti mano ma Kisumo. Moko kuom gi gin chenro nyakwa Ramgajwang mabende nochaki e kinde loch mano mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Walosa na kotende kod Kisumo. Neno kanyo kodhi bedo koyango Kabonyo Kanyagwal Fish Processing Plant. Mar ariyo nitiere apaya mong'ere kaka Koru Bible College mabende biro bedo koyango. Dukni bende mong'ere kaka Lake Basin Mall. Ang'eni nitiere weche mag mibadhi mabende sibedo kadhi kanyo momiyo dukni makamago poko yaw kata kamano gisano biro bedo koyange. Mar ariyo mabende Charles Owino na lose mano meli kata mna commissioning MV Uhuru 2 mabende biro bedo kachako tije mage e gwenge mago mag Lake Victoria. Odede ni kichin manitie wachaka ne kodi kalure kod chenro mago mag Kisumu. Kamano Sharon. Ber mane ma jopiny bende biro bedo kayudo? Lake Basin okang'e ni dhi time ang'o. Ok dang' awuoye mang'eny. But an gi kwayo ne jowa. Jo tendwa mantie Kisumu onengo ket kwayo ne ker. Nikech koro ma emosebedo mode of operandi. Wate wang'eyo kendo kata jomo bedo ka ong'eyo ni onge giminyalo tim outside budget. Parliament keto budget to project mobedo allocated budget ema bedo implemented. Koro namba achiel nikech jogi ajoiye biro nyisowa ni gik ma ker dhiegi gin gi budgetary allocation moromo koso onge. Ka nitie jotendwa ma bende chiko itgi winjowa to gin onego gidhi girwak ker to gikwa mo budget. To kaka mano to ji machalo osiepa mowino man machiegni gi loch to giwacho ni gin tendgi ni en ni nyaki bed machiegni kwe e kwako kimi kwanwa uru budget moromo. To wach maduong' Sharon, wan gi wach mar El Nino mabiro kendo en wach mosebedo ka iwacho samoro kata e TV stations te kendo sirikal gombo ni mondo kik masira yud jo Kenya. To wan gi kama chalo Kisumu ahero kano. Wanyalo gombo ni mondo governor ma Kisumu gi jotelo ma Kisumu kanitie mabro yudore e nyasi mar ker to giwachie wach mar koruso in dam gi dikes. Parni bilion 2 bende noket tenge. Nikech e kinde mane moseritaya Uhuru Kenyatta ne oketo budget mogik. Dam no noket ne budget maduong' manoromo time. To e sama ne giduogo Kenya Kwanza otimo budget gi makoro mokwongo. Budget koro nokel oduok mathin ma ok nyal timo gimoro. Ka in ng'amo believe ni idwa konyowa to kendo kacha en kama ji oseywake higni amin. Dhi timnwa ma kata jotendwa odhi owuoge kanyo niya e limbe mar ker e Kisumu County. Okelo lokruok onge ng'ama pi nochako oter ahero kendo. Nikech dikes koro ibro ger kendo koruso in dam budget ne manowe gi telo moro cha idhi duoki. To ka ok mano timore to wabro wacho ni ne en mana siasa kama kawaida. Nikech ang'eni higa ka higa na chiedh nada ahinya ne jodak mano makano gwenge mag Nyando kanyo ka koth ochwe ten mana sirikali saidia kinde ka kinde jobuda langi ginango mag bende ne gitimo mabende jotendwa kata mana sirikal ok nyal konyo mar timo. Ang'eni Charles Owino raneno ka mesha kodede osebayie tago maliet ibro bedo kinyiso apo no nitiere chenro machal kaka mago bende ang'eni sirikal Kenya Kwanza ne nitiere gi chenro bende mano mar ng'iyo chal mar yaw mano mar koruso in. Kapok idwoko wach makamano waringa ne kaunti ma Migori kama jafwambo marwa George Juma nitiere. Juma kinyal mana winja hamusi ni misawa Migori ochieyo machal nade to jopiny loso nade kotendre kod limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza ka kaunti ma Migori en achiel kuom gwenge mabende biro bedo kolimo koyango chenro mopogore opogore. Dirani na twak gi jopiny.
Erokamano Sharon, County ma Migori wachio makare. En adieri ni jatend piny Kenya William Ruto dhi limo County ma Migori, machiel kuom county gwego mag Nyanza, ma bende odhi limo e kinde limbe mare mar ndalo 4 e gwego mag Nyanza. Ka bende kinde mane olimo County ma Migori ma ogik en tarik 25 mar dwe mar adek mar higani, kama bende ne olimo gwenge mopogore ahinya gwego mag Kuria, gwenge mag Uriri, gwenge mag Rongo, ma bende nitiere kata mana singo mane ochiwo e wechego mag dongruok. Machiel kuom manyalo wacho en gedo mar apan mowuok yani ka odhi nyaka Gog, mano wach ni dhi go Lam. Ka bende kata kigio gwego mag Rongo bende apayano mowuok Nyarach ka ochung gwego mag Homa Bay bende achiel kuom mago mane osingo ni dhi go Lam kendo rumo. Ka bende sani koro duogi County ma Migori, wadang'e to ang'o kendo ma oganda geno kotende kod limbe machal koda magi. Gigo mane osinge kinde mane obiro ma ogik bende osechopgi, to limbene ni en mano mar dongruok koso kinene nade kaka oganda e County ma Migori. To gi ang'o ma ginyalo wacho ka otende kod limbe mosebedo kotime County ma Migori to ahinya ka otego wechego mag dongruok. Koro miya achiel mondo awuo kod moko kuom oganda mar ng'iyo ni to limbe ma jatend piny Kenya girwake nade gwego mag Nyanza. Adwa ni chakne gi nyingi. Jatend piny Kenya William Ruto biro kende gwego mag Nyanza, mobiro mogik e Migori en tarik 25 dwe mar adek mar higani. Oduogo kendo e wechego mag dongruok. Nyaka sama wuoyeni un kaka oganda e County ma Migori, limbe ni unene nade, oting'o dongruok koso en siasa? Iluonga ni Saitoti Jabuya kata Toti Cardinal mar Jomiel kawuok e dala mar Migori. Limbe mar ker korka kora to kawuono yiena mondo mi aluonge ni siasa. Gimomiyo adwa ni mondo mi aluonge ni siasa en sani dweche madhi abich kata nyaka ne president bika nobiro dwe mar adek. Sani wantiere dwe mar 10. Manyiso ni sani osekawo chiegni dweche 7 nyaka ne ker bi. To kuom dweche 7 mosekawo nyaka ne ker bigo, onge gimoro amora mano wacho ni dhi bedo mosebedo. Kichako gi example, nitiere ndara ma wuok Stella kadhi nyaka Gogo, no wacho ni ndara no idhi go Lam. Nyaka no ka adwe mar adek no nyaka kawuono. Kata mana mak moro amora ma kadang' iwuoth kanyo to wach kata mana ni contractor no osewuotho keto kata mak gimoro mar kera kata kura gik machalo kamago moko miketogo. Onge kata beto moro madang' wacho ni anosebet ndara ni at least dalili moro nenore ni dwa los ndara ni. Mano onge. Kano biro nochako wacho ni odwa make sure ni kambi mar Sony ochung malo kendo gopete idhi witi. Nyaka sama wawuoyi ni kambi mar Sony kawuono to ok olagi chonge, kawuono laki gi bundiyo, nindo piny gi bundiyo makoro kawuono lako. Tiende ni onge kuma odhiye, en ochung' kamano, jopur ywak, joma nitie iye kanyo ywak. Koro waneno ni gigi nitiere kata ndara moro mantiere mawuok Kiancha mano wacho ni dhi bedo connected to gi madhi Narok mondo odhi nyaka Nairobi. Nyaka sani onge gimoro amora matimore ndara no. Koro wan kaka jo Migori waneno ni biro mar ker e Migori ka ena limbe ma samoro gombo ni mondo mi obi olim jo Migori, to wach moro maduong' kata mana mar dongruok moro mokelo to onge, nikech osebedo ga ka o promise to onge, o promise to onge. Koro gina hotea to be wadhi ka wang'iyo kod hotea gi. Koro wan kopono biro to wadhi mana rwake nikech en president, lakini gik modhi wacho to wang'e ni hotea, to ka ok gin hotea mano osewacho ga ni kanye. Awinjo kiwuoye wach mar gope mag Sony. Nyawinjo ka jatend piny Kenya olando ni gope owito oko, to iwacho ni mano osingo. Dong' man chalo gima koro chopo singo achiel. Koro ing'e ni wito go Sony oko to ok chulo jopur, mano pod ok ikonyo jogo. Tiende ni Sony ne nitiere gi gowi mar sirikal. To ka en gi gowi mar sirikal, to gowi mar sirikal ne mowiti, to gop jopur cha. Ing'e ni gop japur mondo mi witi en ni chule, nikech already ne sekawo niange mirego to pok imiye pesa. Koro onge kaka gini okonyo japiny. Wito gowi mar Sony mondo Sony kik bed gi gowi konyo mana sirikal to gi Sony as a company. Lakini japur mano struggle ka puro miyo ja Sony mondo mi orege niang', morego niang' mouso sukari to pok oyudo pesa ne. Mano onge kaka wito gino gine. Koro ok ane ka gino konyo japur ahinya. Kachiko kodi chenro mage madongo madier ne ka jatend piny Kenya olimo koni ma uneno ka mulo ngima oganda monego bed ni ung'iyo ni gwang' maber kobiro limbe ka. Wan kaka jo Migori region wantiere gi kambi mar Sony, mano wan ochiernwa kambi mar Sony mondo chungu malo chak rego kaka ne rego chon. Kambi no ne loso ngima mar ji mang'eny, ji ne somo, nyithindo ne dhi sikul, ji nomewo. Sani kochiero kambi mar Sony no wabiro pamone. Wantiere gi nam nitiere Miuru, nam nitiere Sori. Kopono nyalo loso nwa weche mag lupo mag nam gi mondo mi obed maber, wanyalo mor. Wantiere gi kambi moro ka nochak Kiancha mar rabuon. Migori ka wantiere gi gik mang'eny machalo kaka rabuon, watermelon and so on and what have you. Gigi koponi onyalo konyowa, olosnwa gigi eki makore ikawo gi direct from Migori titero gi e pinje maoko kata titero gi Nairobi, mano konyowa. To gi nderi mineno ma aina mano wacho mawuoko Nyarach ma ntiere Rongo cha,
odhi ogonwa lam, ndara mawuok Oyani kochiko gogo ogonwa lam. Gibed gik manie tim, ok gik ma nitafanya. Wadwa ni mondo wawinje ni nime. Nita ni oromowa, nime makoro wagombo. Erokamano kuom paro machal koda mano wawuok kodi wadani bed king'iyo kocha chori mbele matin. Jatend piny Kenya limo kaunti ma Migori. E higa ni koro ma limbe ne mar 2. Geno mane mwantiyo kako gande kaunti ma Migori. To ahinya chiko mag dongruok. Erokamano an kuom nyingena iluonga ni Peter Wuor. Otiende ang'era kaka boy jesimu e dala mar Migori town ka. An limbe mar Ker Ruto gima dang' awach kanyo ok dang' ayudi. Dang' awach ni Ruto biro gone jotelo manyocho kao. Erokamano kolimo gwengegi. Nikech nyaka nye Ruto donje telo sani ne higa 1. Gimora mora mwaseneno wan kaka wajo Migori kata gi jotelo manyodhi gogo pok waneno malich. Maparo ni en mana mskumo moro ma jotelo go sebedo ka skuma koro amwa ni mondo chako duog Migori for the second time mondo bed kod gi machiegni. Weche mag nderni wasewuoye e Migori ka wan gi gik mopogore ma jopiny timo. Nyocha ka neno ka jatend migao mar weche mag ohala Kuria obiro gwenge mag Nyatike ka weche mag dhahabu. Gima nobiro malong'o onge toke no nawinjo maduoko ne dhi chiel kanye dhi dareji. Magi gik mok wadwa. Ruto bede ni kobiro Migori ka oriw jotelo tema Migori County manoyier. Mar 2 we bedo ni kobiro Migori ka to nitie kuonde modonje kuonde moko weyo. E Migori County ka Suna West, Suna East ka pok no wanene e ker nyaka no ocham mo masani higa 1. Kobiro ka tiwinjo mano gik Rongo, ogik Awendo, odum Kuria. To chako wuok odoka. Koro waparo ni magi gin mana weche mag siasa migoe. To mano wan kaka jopiny waneno kok konywa ahinya sama koro tich dhi mbele kama. Omiyo wakwayo ni kobiro kantie sama nobiro no nderni manochako no odhi losi. Nderni gi losi gi kony japiny ma kawaida. To weche moko mag siasa moko maka kiang'owe to metenga kaka iwinjo ko wadwa wacho noromo wa Ruto nigi gisingo modhuro ma wadwa kwa jopiny mora mora kuma mama intie. Kata koponi ne badini bed ni kwalo gowi mane Ruto nigo mar chulo ne jopiny duok mondo chul gopege nikech wan koro wahinyore. To wan wajosolo suru. Koro an mane kwayo mano. Samo biro ni samoro nitie chenro mag dongruok bende samoro oketo modwa ni mondo dhi ochwal ne oganda. In kaka oganda e kaunti ma Migori, ang'o giri madier ahinya ne kochopo e kaunti ma Migori monego otimnu mar kichwalo weche mag dongruok e kaunti no? Kaka nachako kawacho, jatelo nyalo konyo e weche mag nderni manochako en owuon gi jotelo ma en gogo. E Migori ka weche mag thieth. E Migori County ka chien kuche ka nyiwinje ka weche mag kolera. Ohinya japiny ma kawaida muayiko dhano madhi 6. Ong'inwa ni tere kaka dangi bed piny gi jotelo moyer kotelle gi gavana girid weche mag thieth makonyo japiny ma kawaida e Migori piny ka. Iwinja e weche mag usuru mano wacho kaka kasla Migori ka mobire ko wacho weche mag aslas. Ong'e ni to aslas gi ere kaka dango duoke ngima makoro ridre ne gi piny ko wachako gi japiko gi fuel man malo. Magi gik mokwane ka jatelo ne bedo jatelo maber to biro ng'iyo sama biro kan to piny nigi pek mane to ng'iyo wach mag pek gi to konyo wat wayudo ni kare wan gi jatelo moro manyalo dewo ngima oganda ma kawaida gi to weche mag biro ni tumetenga to gigi bokwane. Koro kanye machanda jafwambo. Erokamano kuom paro malewo kamano ma kinya winjo pach oganda e kaunti ma Migori ka otende kod lima jatend piny Kenya William Ruto. Odiochieng' manyoro kwethno ma ong'ere kaka Presidential Delivery Unit nyo limo kaunti ma Migori kama bende ne gilimo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Achiel kuom gin chenrono mar piego mag Isebania ma iloso kod omenda maromo $350,000,000. Ne gidhi e kar stimano mar Gogo, ne gidhi e mbalarianyno mar Rongo kod mamoko. Bende korigio ni magi nyalo bedo moko kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya kobiro e kaunti ma Migori onyalo limo. Koro pod wago tach mar ng'iyo to biro mare ni biro kelo lokruok machal nade ne oganda e kaunti ma Migori to ahinya wechego mag dongruok. Erokamano ahinya George Juma wawinjo yo makare. Erokamano ahinya kuom chwalo twak e kaunti mano ma Kisii. Nyakwarom gajwang' mago ni moko kuom jodak e kaunti mano ma Migori ma bende naloso motelo na ikruok mago mag limbe mar jatend piny Kenya. Watoga nena kotenre kod kaka jopiny olosa ginitiere weche moko manyasi ma bende giwacho. Ahinya mokwongo en wach singo ma bende dwaro poko chopie. Moko kuom giwinjo ka jokwacho ni nitiere moko kuom apaya ma bende nosingnegi ni biro bede kichako ger nyaka sani poko ger. Achiel kuom gi bende noywa koluore kod kambi mano marego niang'. Chutho to nwang'e ni jatend piny Kenya Nyakwarom Gajwang' mano showground kanodhi yango showground mano ma Nairobi nowacho ni nowiva gope mano maromo siling bilion 117 ma bende kembe madirom 5 mago mag niang' e gwenge mago ma Nyanza nitiere godo. Achiel kuom jopiny wacho ni wiva
kata mna gowi manochul nen mag kembe jopur to tim nang'o. Charles, achak mana kodi ywak mag jopiny kapok wadonje wach mano odede wacho kotende kod budget. Adwa chako gi wach odede very briefly. Aya. Wach mar kor uso in. Mokwongo sama ne Ruto odonje sirkal higa mokalo. Mokwongo budget mosebet kotiyogo from dwe mar 8 nyaka dwe mar 5-6 en budget mane mar sirkal manokalo. So no nyalo mana tiyo within that budget to ka pesa be nitie. Mar ariyo ne nitie ywak ni mokwongo ne waholo gowi mang'eny kaka piny. To gowi mane waholo mang'eny no ose strain economy marwa nwach wachulo karibu bilion 40 e week ka week pesa mawuok e treasury michulo go gowi. Koro kwanya wacho ni wachane gowi ma sirkal moro cha mondo kik wa focus on that. Nwach kitimo mano to country nyalo bedo insolvent ma wadhi marach moloyo kata kaka wan. So ne wan gi gope madongo mang'eny and mane manyocha no push president nwach koro opportunity mar hola ok duong' ahinya thin be kendo wasekalo ceiling marwa emomiyo neno ka ne wa decide ni short term solution otim taxation locally mondo wanwang' pesa mondo wane kaka wanyalo push mondo wachul gopego. Koro nok mar pesa nomiyo projects mang'eny no gol kata mana in the system kata king'iyo yore mang'eny no gol temporarily sani kok idwoko gi achiel kachiel. To Soin dam, Koru dam en dam maber kabisa e wach mar development mar piny kata kiweyo Lower Nyando. Namba 1 obro konyo wa oula ma Lower Nyando kendo obro konyo wa bende kata mana generation mar hydro power. Omiyo gimo wacho no is true ni nyaka sirkal ngi even through leadership nyaka wang'e ni to kopo ni wabro bedo gi supplementary budget wanyalo medo pesa e Koru Soin dam nwach it is an urgent thing nwach El Nino mabiro ni. Koro ji nyalo argue based on wach mar El Nino ni to ka El Nino biro to wanyalo bedo gi a problem. Bende pesa mar emergency ni ere kaka wanyalo timo kata kok wanyal tieko Koru Soin to mitigation measures mage mwanyalo timo tempo apart from nyiso ji no dar mitigation measures mage. So I agree ni mano en kama is very important. Makata mana jowa mane bunge jowa mane executive nyaka look at Koru Soin project kaluwore gi wach mar El Nino. Though nyaneno ka jok mang'eyo lwasi nyote mowacho no ko bedo marach ahinya but ok wanyal believe on that no watch anything nyalo happen. Yes. So watch mar budget to kod kaka economy wa osebedo ema has been a problem. Koro we need mondo wati kamoro achiel kanyakla mondo wane ni pesa nyalo biro moromo. Tingeni siasa kabe ongega permanent friendship kod permanent enmity. Kata mana an sani anya support Kenya Kwanza. Bakoro chopo ni Kenya Kwanza dwade to kanyali yie. Abro wacho ni mano ok nyal timo. So kata mana turwa ka projects wa. Wan gi projects mang'eny kata mana yo ma Miwani kabiro ma Muhoroni kabiro Miwani mabiro nyaka Mamboleo. Yorno en very important for us and nyaka bikete e budget mondo lose. Ka wuok mano tadhi e wach ma Migori. Ker no promise yoregi dwe mar 3. Yo kiloso mar lam nyaka tim survey. Nitie gik mang'eny mitimo in the process. Ing'en gin jopiny en odwa neno tinga karingo. Olande kawuono kiny wasichako yes, so gima most important en ni ng'ato nyalo ng'iyo schedule mar ministry. Ito bende yoregi gin e schedule mar ministry. Bende nyocha gibedo budgeted for. So as long as gin e schedule mar ministry kendo ne gibedo budgeted for kendo surveyors osedhi kuondego motimo survey koro gimodong' en ni and then nitie another process nyaka gibed tendered for. Process mar tendering takes time and I believe ni gima kama kiro wacho no bro timo it will be done. Gibeda patient matin mondo processes go kaka survey kaka tender allocation budgetary process otim bang' dwe mar 3 no magi te no kete budget mancho biro manyien makoro chako goni. Kidhi e wach Sony mokwongo nyocha onge kata mana board. Ne onge board
Sony nigi acting CEO. Sony pod nyocha onge kata CEO. Board ya kanyocha oketi. Board moketni koro sani dhi advertise position mar CEO. Gima ber kanyocha dhi Sony tanongo ni Sony rego tiang'. Kendo gimotimore en ni ne nitie winjruok ni tiang' mane puothe tindo. Wasebedo tiang' bedo nitie competition kod private millers. Private millers mawaindegi gin very corrupt. Kendo ne gi interfere ndalo mane Sony ok ti maber cha gi interfere gi farms kendo gi farmers girego tiang' matindo gik machalo kamano. Koro sani nyocha oket ni owen tiang' mondo machua mondo sama Sony ochako rego to rego in full capacity. But jok mapuro tiang' the other side Kalango the other side konyo Sony matin tin gi tiang'. Sani ogunia achiel mar sukari en siling 1000. Kendo because of the cost Sony osebet kama tin magirego no giyudo pesa kendo gichulo jotije. Tangi mana ni Sony en achiel kuom kembe nikech kembe thothgi pod olore kaluwore kod niang' kata mana tiang' mabende pok otegni puothe. Nitiere wach moro mabende jopiny adiweya mondo atiek matin. Mana mapiyo nikech aneno ka sa ringo to wanyalo bedo ni ok wanyal mulo. President no promise no bro wito gope ma nyocha ose timo magise wave gopego. Koro gima timore sani en ni ibro dwar investors manyalo keto pesa in companies mabro liars gabro tiyo gi government and the parastatal. Koro gima timore en ni maybe jowa bende wan gi jowa mang'eny ma jo mwandu ok ni joluo to odhier wan gi jowa ma jo mwandu wanyalo kwayo ni mondo jowa man gi pesa sami dwaro investors kata jowa wegi mondo dhi okel those investors kik wayie ni wainde madhi kelo investors because well gibro chulo jowa pesa lakini pesa ni sama muindio ane tibo nwango koteri thurgi koro pesa ok nyal circulate from within. So process ma wantiere sani ber kendo kembewa bro come up kendo bro timre nadi bro tiyo. So ka president oyie onyalo konyo an mae mwawacho ni ok en ni ya ni koni ni nyaki bi no wadwaro ni governors ka president obiro tok ni nyaka gibi but it is important mondo gibi nwach wan gi two levels of government wan gi national government gi county government kada king'iyo Kisumu most of the projects manotim last time ok gin county government projects gin projects mane jakomo negotiate go uru mokelne directly but county governments gibe wadwa ni waneni to gin to kata katin gitimango kata mana wach mar gineni mar floods nitie basic thing an kona bet piny gi engineer Nyamunga no pimo na kaka ne gitindo ne gigoyo nitie gine mane gigoyo giwegi every family ji ne tiyo kendo ne ji manage floods those days very well masani ji weyo everything ni serikali nitie ng'at makata pidho lote dhode ok odwar ni serikali manyaka tim. To na winjo kiluongo project moro ni Kabonyo Kanyagwal fish processing ok en fish processing en fish and agricultural research mibro timie research kaka ipidho nyithi rech and so on and so forth. Mano is the ero kama na inya nitira achiel kuom kata mana joneno mago e county ma Migori mabende nawacho ni kinde mabedo jatend piny Kenya timo limbe mage iwacho ka nowacho ni county ma Migori dhi kata mana gwenge mamoko ok mana ni Rongo Awendo to chomo mana Kuria wach samoro seche matin to weche to ng'eny to ker to dwani mondo owuoth kuonde duto te emomiyo ineno ko osechako maber osedhi e counties mopogore opogore sani be odhi olimo e Nyanza tang'eyo ni bro chopo kinde ma obro limo kuonde ma giwachogo to nadwa nawach niya nitie project ma e chunya kaka ng'ama county mara madala en Kisumu is very close to my heart and project mar last mile mar pi nikech pi theko to pi ka onge to tuoche be ng'eny omiyo project ni aparo ni en project maber en project mabro konyo ji 1 million to en project kendo ma gibro timo rehabilitation equipments man osekethore to sani kendo gibro loso reservoirs gi piping manyien omiyo
projecting kodhi nyime to bro konyo nikech kata tuoche ing'eni chike manie katiba wacho niya ni onego wabed gi access to clean water to mano ok osebedo e Kisumu. Kidhi Kisumu County tineno ka nyithindo wa nyaka e boarding school dhi e aora tuomo pi. To mago kelo problems mang'eny. Omiyo ma project ma very important. Gi project ma ok project to awinjo ni ker bro romo gi joma pidho niang, farmers ma pidho niang. Ma is very important nikech region wa joma ng'eny ondik e pur mar niang. Omiyo koromo kodgi to kendo okonyogi e yore access mar kodhi gi fertilizer gi machal kamano. Bende ywakna nitiere ni kembe mago marego niang' ma bende gop gi ogol to koro jopur ma bende nosechiwo niang' mag gi e kembe mopogore opogore to dwaro margi ni kanye. En manene kaunti ma Migori Nyakwar Mgajong. Jatend piny Kenya bende biro bedo kayango chenro mopogore opogore. Ang'eno biro bedo kanyo koyango tuition block mane mbalariany marungu. Nitiere yore mopogore opogore ma bende biro bedo koyango mag gwenge mag Kuria East kanyakla kod Kuria West. Bang'e bende mana kaka isewacho chiero sector mano mar sukari e pacho ka. Obiro bedo koromo kod jopur mago mag niang' mag gwenge mago mag Awende. To Sharon, nadwa ni mondo awach gimoro. Iwinjo kaka mheshimiwa ochano wachno, weche mowachogo. Emomiyo wago erokamano mar biro kuonde machal kama. Nikech propaganda ng'eny ok okucho. Ma jopiny nyisa ni otamore timo. Iwinjo kaka ochano wachno. Ni nitie processes mang'eny monego tim kapok gimoro timore. Ok iwach ni gero ndara kawuono to kiny ndara nitie. To kadwa tieko ana Kisumu County. Ndara wa ma Nyabondo madhi nyaka Nyamarimba ochiegni rumo. Ka president nyalo konyowa e yorno, okonyo nikech ndara no nyalo konyowa mathoth. Ero kama na inyamisha kodede. Time mang'eny. But wacha chiel we abro will. Kata kokimia time moro kendo. Wacha chiel. Nyithindo moko na winjo kayuak ni president poko dhi kuonde moko thuchegi. Ne wawacho ni mbola en gima ber. Seche moko wabedo gi hostility. Ma jomoko osepango, osepiago. Ting'eyo ni president nigi presidential security. Very strict and well trained. So sometimes ka president to realize ni a particular place kata kunyise gi joma ni e ground ni a particular place jomoko ochano mar kelo dhao. To sometimes obedo advised mondo kik odhi kanyo. Gimomiyo kik odhi kanyo kopo ni lweny moro amora nyalo wuok ma security ne hiny ng'ato to obedo an issue nyaka chien. Ing'eyo gima notimore thurwa 1969 kane president obiro yao Russia hospital. Ne lweny owuok mobanya ka president gi gik moko ma security notimo gik maricho. So seche moko wacho ni sama ker biro wambolre, it's not a weakness. En jatelo mar piny mo take oath to protect piny. Wambolre, wabed joma beyo, kik watim timbe mag maundu. Mondo wa enable joge ma advise mondo yiene mondo be in every part of the country. To ndalo mano biro chane pod nitie weche moko mag ting'o kia sufria e wich kia timang'o, which is okay, it's part of democratic right ma ji nigodo, but mago gi kainago nyalo tamo ng'at ma of that level biro nwacho kodwar mondo bed in confrontation gi japiny to en ker. Paro maliwa inya gen maro ni jo winjo mesha kodede kaka jal mawuok e kaunti ma Migori winjo chenro mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya biro bedo kayanga. Winjo pachi ang'eno manyo Millicent e kaunti ma Kisumu. Ero kamano. Sharon number 1. Onengo jotendwa moyier, especially senators mawuok Nyanza, obed kanyakla toti malongo gi MCS mondo gi oversight county governments. Nikech ne wasewacho ni gik mwadwaro kuom national governments gi nyaka wadwar gi kuom county governments bende of the same level and equal vigor. So senators wa agombo neno kinde mabiro mbele ka giriwore to giwuoyo e dhok achiel gi county MCAs moriwo Luo Nyanza go mondo oversight otimre. Nyanza oversight ok timre malongo, especially county governments.
to nengo timre yo mamalo eka jopiny biro yudo deliveries. To kowe mano, to wajumbe magwa manie National Assembly ok wadwa neno a lot of photos mag State House ka ok wan sure ni out of that meeting nitiere other things matimore e parliament nikech joma ok ong'eyo onge gima president nyalo miyi maonge budget onge unless ni uwacho ni William Ruto dwa miyowa gik moko from his own pocket mano ok bitimore onge maendeleo mabiro from the pocket. Meshak makama kaparono gi kanyo mosainya kuom ng'adi dong waringe kaunti ma Kisumu ng'eni Millicent Adhiambo osekore e okang' mokwongo nyakwaram Gajuangi kinde thuolo mar higa achiel chakre ne odonje apisi. Jatend piny Kenya koro bende biro bedo kalimo kaunti ma Kisumu e kinde ma bende biro bedo kolimo gwenge magwa mamoko ma kaluo. Millicent Adhiambo kaunti ma Kisumu chio nade jopiny wachang'o kaluwore kod chenro mopogore ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo yangu e kaunti mano ma Kisumu. Pero kamano Nyasharo na achiel kwa woke kaunti ma Kisumu kaendi kaunti ni aneno ko chiew maber chienge marieny kata kamano koteno kod thoro wach ma wan godo chieng' makawuono kata okinyi ni embakoro moko to kod limbe mar jatend piny William Ruto e gwenge makaluo. Kisumu kaendi bende en achiel kuom gwenge go mabende obro limo mar yango chenro mopogore kamoting'o sidho meli mar MV Ruto obolimo bende kabonyo kanyagwalo ng'ianena ni to ere kaka weche mag rech inyalo bedne gi ndhadho mondo yuto omedre. Moroni bende obro limo ka kamano koka ketho seche abro dhi achiel kachiel ir jopiny ma bende wan go kaendi ginyiswa ni to gin pachgi chalo nade e Limbe Ruto e tielo mokwongo e alwora ma Nyanza ma bende odwa limo counties 4 kamoting'o Siaya, Homa Bay, Kisumu kod Migori. Machiegni abo chako kodi ng'ina mana kamera sani nyingi ng'awa to in pachi chalo nade Limbe Ruto kaluo? An nyinga iluongo no Hugo Kirindo, ane county coordinator mar UDA ma Kisumu County, kendo an director mar Lake Basin Development Authority, kendo nabedo appointed gi president machiegni ni bang' go lweny motegno. Waseiko gik moko te nitie in place, gik moko te all the arrangements kuonde mobiro dhi machalo Lake Basin Mall odhi yaw kuonde te Kanyagwal Kabonyo mago te waseiko ma plan wadhi mbele gi loso modong'. Koro wakwayo president o feel at home obi mondo orare gi jopiny joluori ite biro rwake mano e gima duong' manyalo miyo piny kik obed gi wasiwasi wantie wabiro rwake maber. Ero kamano machiegni mana mapiyo kotenore gi weche mag dongruok iwache ang'o biro mar Ruto kaendi? An iluonga ni Cedric Michael Otieno, an cha youth Kisumu County to ago erokamano kabisa ne biro mar ker marwa Kisumu County ka to kendo amor nikech ma e first time mwayudo president marwa biro limowa kendo bedo kodwa kae odiochieng' mang'eny kendo mathoth mondo winj kaka agenda ma kata ywak ma yudhe gi mine mosebedo ka kadhe Kisumu kae mondo wane kaka wanyalo loso wechego kendo development ma obiro yawogi bang'e ni dhi konyo yudhe gi mine kabisa. Yes. Ero kamano ahinya mana mapiyo ng'iyo kamera an nyinga Miskel Rafael Guya, an chair national UDA. An wabiro ikore ne biro ne jatendwa ma Rais William Ruto. We want to create advocacy for the youths around climate change matters, diaspora diplomacy and job creation. Makoro tiende ni waseibiro iko yudhewa mondo ka president osebiro we spearhead our youth agenda. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano an iluonga ni Victor Charles, jadak ma Kisumo. Wawacho ni ka rais biro Kisumu ka oteme oeneza kwe kende mwalamo nikech kaluwore gi wuoyo masani gi wuoyogo kinde gi Raila wayop ni odhi biro ka to odhi preach kwe nikech Kisumu ka aparo ni pod ji nigi lit moro e chunygi to wawuok e maandamano mane iye tek koro obiro wachnwa wacha kaka uchumi idhi duok piny gimobiro timo no obio oisisitiza ni uchumi odok piny mondo ngima mar maisha be odok piny dhano winjo matek wach fuel bobio wuoye to agoko gi chest stamping ma joge mondike sirikal be koro onyisgi mondo gidog piny giduok wuoyo gi mar achaye no piny mane gimwakwayo kaka odwa biro Kisumu ka odhi Kabonyo Kanyagwal. An iluonga ni Victor Charles otemo wuoyo wacha students about the help and also erokamano machiegni. An iluonga ni Omedo Collins aja Kisumu Kogony aya Kisumu West. Koro gimanya kwayo kaka president biro wamiuru president time wan sawa no setem mi watu ginotamowa
koro wamaka makalwet Germany wadhi uru koro weuru siasa meka go me gorruok nikech dongruok obiro Nyanza ka ok jo UDA kende madhi ji te madhi yude koro kwa yudhe waikre uru president ko biro wamak lwete wadhi kode nyaka chieng' mogik. Aya agero kamano. An iluonga Ian Mako Nyango. Awacho ni jatend piny anarwaki kabisa kaka rowere ma Kisumu ka. Anakwayo ni wan rowere ma Kisumu ka wan gi pok mopogore mondo ibikel projects manyalo konyo rowere mondo obed piny Kisumu ka. Wati gi pokwa mondo wabed gi kaka wanyalo tendo uchumi ma Kenya ka nikech uchumi to sekethre to anakwayo ni organization mibo kelo nwagi wabo tiyo gi pokwa mondo ane kaka waloso uchumi ma Kenya ka. Erokamano machiegni agenda kanyo. An iluonga ni Violet Agnes asomo Maseno. Agombo nyiso president wani nikech fi koro idho to agombo konyalo rwako wach help ma mondo ji oyud school fees mayot kaka wan jok mantie campus nyalo konyowa kaka nyithi school. Erokamano. Erokamano ina machiegni. Iluonga ni Evans Ochieng, an jadak ma Kisumu ka. Waikore ne biro mar president Kisumu ka kendo agone erokamano nikech okelonwa maendeleo. Port ni koyao gik mang'eny wadhi yudo e Kisumu County wakae. Kabonyo Kanyagwal project manochako no kobiro mong'iyo kaka gino dhi mbele mogere motieko nyalo konyo jo Kabonyo bende. Koro wato warwake to wakwa mana jodak ma Kisumu nwa kela kwe sama dongruok biro to warwak mana dongruok. Aonge mang'eny erokamano. Sani weche ikruok dhi nyime mar El Nino to Kabonyo Kanyagwal moli mondo bende achiel kuom kuonde ma floods thoro ga tero ji. Inyalo kwaya ng'oyo wachno kobiro go winjo ng'i kaka weche mag tieko koruso in koso. Erokamano na winjo ka Deputy President Rigathi Gachagua nokoni pesa mar National Disasters nosegol momi governors manikele counties. Koro pesa ni jotendwa momigi kapono migi mar adier nikech wato kwang'eyo gi make use of that money. Gigi kaw pesa gigi so in their pocket to ji to pitero. Koro wakwayo president mano boro tem follow nwa up mondo ng'iendo jogi. Dhi winjo maber koso ka koth chwe ok ni ji dar dhi dak e school. Mano kende manyalo kwayo. Mana kamano Sharon, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio iwinjo paro mopogore kowuok kuom jodak ma Kisumu giwacho kanyo ni girwako jatend piny e kaunti ma Kisumu kaendi mondo mi okelnegi dongruok mopogore ma bende gisebedo ka gigombo kotenore kod weche mag yawo port kod mago ma otenore kod weche wali. Winjo ka rowere bende oywago weche mag pok mopogore ma ginyalo tiyo godo mondo mi giting'o ngimagi malo. Nyithindo ma bende pod somo bende ywago weche magel. Ka kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wachwa mar limbe jatend piny e gwenge ma kaluo. Sharon Ankomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinje makare. Erokamano ahinya kuom bago twak e kaunti ma Kisumu. Gisani koro wadong' gi matin dakika 13 mar mondo mi watiek twak. Ang'eni mathoth osewachi e kaunti ma Kisumu ka bende gigeno limbe mano mar jatend piny Kenya e okang' mokwongo chakre no cham muma. Kata kamano kapok watieko twak makama, kik wiwa wil gi gwenge moko kaka Siaya, Homa Bay ma bende jatend piny Kenya biro bedo kalemo e okang' mar 5. Nitiere chenro mopogore ma bende biro bedo koyango. Kapok awinjo pa Charles Owino Dede nang'adi. Nitie gima adwa wacho mane pok atieko. Wabunge wa ma claim ni dhi manyo nwa dongruok. Some of us know very well wang'eyo gimonengo tim to gimbe ging'eyo ok gikia. Agombo neno result ni e budget nitie project makama. Koro ka aneno wabunge gi e office Murkomen tang'eyo ni gimanyo gik manie schedule mar ministry mar roads nikech budget bende gisekete parliament idwa tim go gigi. Eka bang'e no result mar Limbe State House will be seen e Nyanza. To kwaneno result kwaneno pichni mag Limbe State House to kwadhi e budget wayudo ka onge gigo allocation onge. So some of us know clearly ni mago politics and it is not going to yield anything. So wabunge wa madhi kata ir UDA waonge kod gigi wach kendo be okonengo wabed kod gigi wach. Gimonengo wabedgo en ratiro ni result nitie mar maendeleo manie budget nikech gimanie budget mar piny onge ng'ama biro tamore time kendo mane kama oversight bire. Asewacho wach senators magwa as well mondo gitim serious oversight ne county government mondo pesa bende sirikal mamalo chwalo ne county government bendo kony jopiny at the same level. Awinjo ka Dina wacho wach moro. Jopiny ok bi ng'eyo gima timore ka okun jowa manie UDA
muwuok ulero ne jopiny gik matimore. The problem ni ka un gi seche 10 to uyanyo Raila 20 hours kaeto uketo mana gine mathis mag maendeleo. So kukao time all that time mondo unyis jopiny mpango mantie, some of us bro winjo ok wate wiwa odinore, wanyabet mofuo moko matin nyabet mofuo to moko kuomwa can understand nikech kinyisa ni gima kama ni e schedule mar ministry makama to parliament wasedhiro gima kama ni e budget. Koro kopo ni jotendwa wuok dhir ker tang'e ni gidhi wacho gi ker niya wadhiro gimoro e ministry makama mari ma jatendi makama to pod otamowa kiketnwa duondi mondo gini owuogi. Abro yie ni mano maendeleo. To kao 2 hours to 1.5 en yanyo Raila gi timango to ok wabi understand. Mano kata mana seyo ma bende jopiny bende wacho ni jotelo bolose makare kinde ma bende jatend piny koro bro bedo katimo limbe. Ang'eni Charles Owino en coordinator mar UDA County Masiaya. County Masiaya bende aneno projects mopogore ma bende jatend piny Kenya biro yango. Bende aneno kanyo ka jaod bura mageme Lisho Odhiambo bende nigi Thanksgiving. Bende jatend piny Kenya biro bedo kayuore. Losa na kotende gi mano bende sero mago maga donje duond bura mar UDA County Masiaya usechopo kanyo. Kapok adhi e mano, adwa medo gimoro mano wacho, which was very important. No wacho ni oversight mathurwa ok ber. Dwaro ni mondo senators gi MCAs oriwre mondo gi oversight. Lakini nitie challenges. Nwach thurwa multi-party democracy mo wacho ni ok en very effective. Ana wuon na chung gi chama mar ODM. To no tamwa the nomination. And at that level, no luongwana ndoga because of sometimes background mari, police and so on and so forth. Koro, the moment minwango ni onge democracy e yiero MCAs kata wajumbe kata governors. To governor imani gi pesa mang'eny. To MCAs gi yudo pesa matin. Mokwongo, daher ni mondo government o reconsider chulo MCAs reasonably. Mondo giwek ladre ni governor nyaka allocate pesa magidhigo e seminars mabe ok exist mondo giyud pesa magikonyrego. Nwa jopiny bo keto gi sesre kin MCA liel every weekend inwa ka MCA nigi liet 10 idwa no golo siling 10,000 osaketo siling 139 bedo matek ahinya. Koro ka MCAs wagi ok ginyal timo oversight nwach gin at the mercy of governors. Governor nyalo nyisi openly ni koki supporter I will make sure ni ok yudo ticket next time. Nwach ticket makorwa is automatic kiseyudo ODM tidhi MCA katidhi wach jidhi konyo Raila malo to malo kuro bege ninda gikonye makwale. So what I'm saying en ni jibro ywak kawuono no kwalwa to koni to ge gimwatimo to prevent gik ma ji wachogo. So gimwa wacho en ni oversight no mokwongo wan wawegi kaka community nyaka wabed firm ni kochopo sa nomination kata ken mana party mane ma jothurwa nigo kata jothurwa bed mana gi ODM kata gibed mana gi UD whatever party magingo watem mondo watimuru genuine nominations mondo wanwang the best brains and joma beyo madhi tiyonwa. Then wabed gi governors mwayiero. Wawek bedo gi governors marailo yiero nwa musiepene manodongo go kia nyongo kia orengo kia jadala gi mochilo kidhisa kwa kucho. What I'm saying, no, it's not true. Ne wane nomination. And ing'eyo ni thurwa no kotim nominations to these parties. And therefore, kotim nomination to ji ong'eyo. Kata sani, jo mang'eny mineno ka ywak ka support Jakom. Because ging'eyo ni en gi some special power. Ma ang kidwaro tich. To nyaka wang idhi go chuongi piny kaka ng'ama dhi ka Nyasaye miwacho ni wa criticize ni. Mano kelo wa piny. MCAs go nyal oversight nyiseche ma governors ma chuchewa. Ok ginyal oversight gi. Omiyo kinyalo tim genuine nominations iyiero joma beyo. And secondly, sirkal be o consider reviewing salaries the opportunities mag MCAs mondo MCAs oyud pesa maber. Mano en mowuok kuom mano wach ok wasetimo maber ahinya. Anyalo praise Nyawang'aya as much as any ODM and so on. One, en ng'ama gada koro mokodi okonyal dagi mosi, okonyal dagi listen to your discussion. Nitie mawagi ma kata kaka koro governor sani morengo koro mogado renga literally nwach ko mosa Raila nyalo riembe iwinjo. So gimwa wacho en niya wadwaro ni mondo kata mana wan thurwa Siaya daher mondo awuo gi governor na ane mana gi manifesto en ongego. Wanyalo wuoyo mwawinjre mwakonye nwach manu thurwa en mosebedo jatelo
nyaka wa support. Makoro chalga gima alafu dho gindong ne higa mar 2027. Kisemanyo gimoro nyaka imany. I'll still look for it. Ka manage nominations wachange ni nitie joma be dwaro. Nominations idhi gi UDA koso nikech sani ne UDA. Chamana. Onge kama dhiye, mane chamana. And wan gi ji ang'e ni Oduol bro biro dwaro gi UDA, ang'e ni Gumbo bro biro to nitie kdo jomoko ma bro biro. Wabro temo ni ng'amoyo bowadgi, we support that person. So but adwa ni monda iwacho na wach ma Siaya. Siaya wan gi projects. MP Mara David Ochieng kano biro bedo MP no yao remote parts ma Ugenya. No kelo teachers training college Kamilo Ngoni Harwa, which was very remote. Ogero o hand over ne sirkal, sani wayudo students, the place is opened and one code opportunities. No de kamoro milongo no renga. Ne nitie dispensary moro mafani. Mochako medical training college instead of tero Kuala, no tero Urenga. Urenga chiegni gi korgo rengo en kama has been quite remote. Ma MTC no say open the place. Governor Mokalo no gero no 2 very good buildings nyalo bedo wards. To sani sirkal okelo pesa. Wa promote hospital no to level 3 or level 4 hospital. Mondo the MTC mwaketo kanyono ochak puonjo more courses like nursing, like clinical medicine, because ani pod gitimo few courses kaka medical records, matindo tindo gi certificate courses. Omiyo that is a very good project ma president there, and kendo MP no fight mandara makalo kanyo mawuok kamoro ni got nanga biro kanyo to dhi nyaka kalo nyaka ka governor chon kata governor kane en MP kata mana bridge ne onge kalo nyaka kanyo madi kamoro ni barober. Omiyo wan kaka joma especially constituency marwa wanyalo differ on political basis, say maybe en ja MDG anan ja UDA, but gima important ni nyaka wa appreciate some of the things that the young man has done. He's quite a young boy, and we wish him well in future to grow. Even when we are old, we want to see him grow. So gimwa wacho en ni those projects kakamano project yomadi mabondo en yoma very important. Nwacho dhi e beach piny okalo nyaka Nyang'oma to kanyo be university okete a very good research center mar fisheries to kod moditimo a technical college kama gidhi launch mano Mararieda. So one pod wamedo mana kwayo ni wabedi gi mbola, wabedi gi muolo. And personally daher ni mondo president o engage Jacom, especially on issues development. Osetim a lot in this country, we cannot deny that. Koro dwaher mondo bed engaged, kendo dwaher mondo miyegi moro mondo team, because and I can tell you even at age 90 you still need to do something. Erokamane adhi mi thuolo mar wacho wachni mogik kokamana kawe paro mano mar Dina gi wachni mogik bang'e Mesha Kodede tatie kodi Charles Owino. Dina ang'eni kitieko gi wachni mogik kaluore kod limbe mano mar jatend piny Kenya e gwenge ma Kaluo, bende ang'eni inja kanyo mar UDA uka bende osebedo gi gwandruok matin un giwegi minyalo lose kwatieko. Adwa ni mondo awach ni biro mar ker dhi kelo cohesion, nikech waseneno gik ma osebedo katimore to biro ne kaka osemedo biro di mang'eny, koro chako miyo ji neno ni kare weche inyalo losi ka ji owuoyo. To ka oromo gi joma timo ohala, mano dhi bedo maber nikech awinjo ni obro romo gi joma timo ohala e Kisumu. In terms of investor confidence be, ka joma timo ohala kata joma dwa kelo pesnigi dala kucho, to ka gineno ka ker be omedo biro, to mano miyogi jiwogi ni onge gima rach. Inyalo kelo pesani michak gimoro. Kendo in terms of kata tourism, the more ma president wuotho ma kuonde mopogore to ji neno ni kare nitie opportunities kuonde mopogore kata kaka Homa Bay.
Kaito gimoro kendo manadwa wacho ni ker onego yaw office headquarters mar UDA Homa Bay kaka noyawo Maembucha. To mano bro bedo very strategic yudo more members mag UDA nikech koro sani kaka UDA osechako donjo Homa Bay kaluwore gi weche kanyipir kaka ji omor gi wach PS ji dwa mang'eny ni mondo donji to bende kanyo bro bedo kama yot mondo ker o access Kisii counties ma Nyanza, Kisii, Migori, Kisumu. Koro mano be is a plus. To ker dhi na yudo ka ji penjo ni ker mangima dhi yawo headquarters mar UDA Homa Bay nikech en party leader. Koro onge gimarach gi mano. To kaluwore gi gwandruok ma iwacho ni iwinjo e chama. Adwa ni mondo awach ni nitie jogo mane otiyo matek ne chama. Ma hustlers, joma kawaida, ordinary people mane oyie gi wach mar Ker Ruto bedo ker. To jogo feel ni ojwang'gi kaluwore gi weche lemo. Ok giyudo lemo to ne gitiyo matek. Dhiang' na duong' dhiang' no pog morumo koro. Dhiang' pod duong' to dhiang' no ipoge e yo moro ma gineno ni gin ok giyud gimoro to gin hustlers. Gihinyore. Sirikal hustler. Koro ing'e ni gipenjore ni kare wan ne watiya to jomoko ema winjo maber. To makoro dhiang' to wawach niya nikech ok wawach niya ni ok wadwa jomoko nikech chama to ber chama en chama dongruok ei chama mar ji ema miyo chama bedo maduong'. Dina doni watieki sawa oserumo dede ero dina keto sani koro. Ok ni ok wadwar kaka koro iwinjo kaka mheshimiwa wuoyo ni en an asset e chama omiyo nyaka obed e chama. To sirikal kata president be nyaka pare hustlers manotiyo matek. Nachako biro kae kapok weche liet. Makoro ina achiel kuom jogo eko mayuak. Ambe ayuak. Nikech chopo kama imbe yuak ni golo mana kendi nikech onge ng'ama golo ni. Geno marane Charles Owino winji kanyo makaro bro chwale ni dwaro makamano. Mesha kodede bo dakika achiel wach ni. Kamano afwenyo ni kare yuak ni konde te koro onge tiende abed recruited nikech kono be ji yuak. Mana kaka ji yuak ni koro mogik ne jowa. Aparo ni onengo koro wawuogi mondo watim gikwa kendwa nikech nitie ohala moko ma feel ni nyalo timore e Nyanza koa mwalo Siaya nyaka Migori ma ok ochuno ni nyaka wabede mana gi training koa malo. To jowa bende kata mowuoyo ma bedo interviewed gi jofwambo ng'eny ji samoro ok ong'eyo ni nitiere gik mobedo devolved ne county government. Kaka health largely is devolved ne county government. So seche moko wanyalo dwaro ni mondo timnwago gi Ministry of Health malo. To gigi gin gik ma kotuom gi Ministry of Health to ibro yudo ka governor go koko to ng'ato nyalo paro ni governor go koko nikech ok odwa dongruok. En ni migawo momi county government ok onego bed ni time gi national government. To kapo ni Migosi William Ruto, the president masani, dwa konyo devolution to on make sure, for example, ni everything manobedo devolved to pok no ochiw kabisa ne county government. Mondo mi county governments completely kae to wa enhance oversight e county government. Jopiny bro yudo ka gik moko timore. Nikech ng'enyne kata mana sani pod jopiny ng'iyo sirikal mamalo moingo sirikal ma gin go machiegni e kor gwenge. Nikech counties karamna kanineno report auditor general mibadhi mathoth nogo touch. Yes, kendo mane kama nadwa tieko godo ni
kane waneno report ne wacho ni national government otiyo gi around 14% or something a development. County government average about 22% on development. Aparo ni ka to koro nengo warid kabisa onengo bed ni koro development bedo gi pesa mang'eny kata kiwango kwanata malo ne dhi malo matin moingo kama entieno nikech 22% out of pesa mobedo devolve nie madhi development kende tin sana. Erokamano ahinya Meshack Odede. Charles Owino wach ni mogik watieko. An gima kwayo en ni warwako ker Nyanza obiro limowa kuom ndalo 4 kendo wabro bet kode kendo wabro wuoyo kode. To an gima wacho ni kaka jo Mount Kenya nigi group gi miluongo ni Mount Kenya motingo Embu, Meru. Wabe koro we must start thinking of group wa mar Nilotes motingo wa gi jo Masai gi jo moko gi. Nowach nyaka wabagain appropriately. Okochuno ni nyaka wabed gi president, but wadwaro goodwill. And mane momiyo na wacho ni William no support Jakom Raila, and Jakom Raila has also done a lot. Gima seche moko Jakom kosogo en gimoro ni seche moko wan nyithinde waduto to discriminate. Inwango ka in popular, in gi capacity, in gi energy minyalo tiyogo. To ka jaduong' moro wadgi ma is tired, mana mapiyo aneno maonge development to kelonwa oro siemo ng'ato oro nyiso manyocho nyiso marach minwango ko kawo wadgi ok en nyiso maber. Jogo nyalo tiyo gimoro nono politically onyiso marach, ikawo wadu, ikawo nyameru, ikawo nyari, ineno to nitie jomoko character no emok ber. But konyalo biro e sirkal ka William nyalo konye obi Jakom nigi a lot of knowledge. Tich manotiyo AU cha ne ber kabisa. Onyalo timonwa tij climate change, onyalo bedonwa chairman ma AU, onyalo timonwa tije mang'eny in the world. But koro siasa ma thurwa to bed baba ma neutral, ma support nyathi ma capable, not ni nyathi ma en osiep baba. Koro an ka nan osiep anan wat abro rango twak moro machielo awacho niya wahere wadware to we discrimination gi yo motime siasa mathirowa makata mana oversight ok nyal timre. Geno mara ni to but wadwaro ni William uluonge at personal level to kuno biro siemonwa ni ng'ane modwaro oluonge omiye gimotimo wa respect and okwanyal siemo wang'e too much mwach nitie gik mosetimo e pinyni mabecho mokwanyal ran to be ok dwaher ni chieng' moro kata kowuok e pinyni to wuok kokasirika ni nobedo discriminated, no hinye to tiyo matek. But owe timonwa timbe moko motimonwa maricho. Erokamano ahinya. Apani kinde machielo bro bedo kwa losa ahinya yiero mitimo e grassroots kae nikech kanyo bende mwacho ni weche mag mibadho tiape. Koko bada good erokamano ahinya kuom biro twak. Charles Owino, Dina Gai, Meshack Odede kuom twak kodwa japiny mabende naneno okinyi makawuono. Erokamano ahinya mana kapile e Kete TV mar Ramogi. Sa mong'adowa Dina somo moko kuom ote mabende untiere godo. Dakika na 7 tok saa 5 mar onyango. Gikanyo makelo e giko mar twak makama elo jowetewa mabende matayo godo chenro kiny makawuono Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, Jomak Duol